manyaka wawachi ni otnane gi wakili wawacho ni wafaite uru gigi obedi to neno kelo gimoro ma wan be wang'eyo ni nyaka gigi kosebiro to jomoke ma benefit, and that brings me to leadership. Yes. Ni jokanyanam gima nyaka watimuru awuoyo wach priority. To kata tenders miwachogi iwinjo ka jowadwa gi wacho and en gima ji ong'ete ni tenders madongo go jomoke matimo matiende ni kosetim gino korwa to benefit ma e titero kamoro. Jodalawa dong mana jodalawa dong mana gitimo gige lwedo, dong mana gitimo gige lwedo kuonde go nyaka wachenji. Tadwa ni mondo awachi kapok wadhi to the next thing, this issue mar agriculture ma jowete wa okelo gi. Ing'eyo ni thurwa mana kaka jowagi osewacho, through agriculture wanyalo amalo. To nitie gik ma nyaka sirikende wabe konywa go gi jopiny. Ei agriculture ka agriculture ok nyal survive ma jothurwa amalo ka gik machalo services machalo extension services mane jothurwa nego. Ineno sani jothurwa jipuro, jothurwa are on their own. Gipuro, a farmer decide ni kodhi ni emodhi komo kada services kane wadongo wan wakili ni biro achien. Wane waneno ka ndalo mane wadongo ne nitie agricultural officers mane biro ga piko. An kwaro ne japur mar pamba to gi other things. Gibiro at the right time ka koth pok ochwe, gi prepare farmers ni koth biro chako chwe kama chalo kama magi seeds monengo pidhi. Kose pidh gigo giduogo ging'iyo ni to puothe go chalo nade. To sani jopurwa makarwa dhi mana kia e veterinary kia ng'oa duka moro ka puothi kata mana jambi tuo to gidhi mne duka moro gi procure private services nikech extension officers are not there. Manyiso ji kata species monengo pidhi at what period. Ing'e ni piny lokore, wan gi emerging issues, piny lokore mana kaka weather be lokore. So agriculture kanyo nyalo kelowa up wate. To e agriculture kanyo kata ka jothurwa puro to wang'ayore onge e kor gweng' mang jothurwa ting'o go mwandogi katere e chiro kagologi kagidhi kama chielo kamano. Chiro nitie mar all these goods nitie market. Wang'iyo large scale, ok wang'iyo small scale. Wang'iyo small scale gi. But even at the small scale jothurwa thagore serious. The issue of wang'ayo. Ing'e ni jotelo asebedo kanyiso ji kata kago mbaka ni kata kana abedo governor kata abedo ma president kata abedo mana MP. Onge gima gino dhi konyo go jopiny because onge gimidhi idhi timang'o ok idhi tedo ne ng'ato chiemo kimiye. The services madhi chiwo as a leader ema jopiny odich go. Am I able to bear gi vision manyalo ng'e ni kama dwaro no problem ma jothurwa go gen gini monego atim negi in a priority kata wakonyogi. Gima nyaka wawachi ni jothurwa thagore wherever they are, they struggle on their own. We must ensure ni services munengo mi jopiny yudo. Nyaka wa ensure inano mana kata mana osiptende wa wan go osiptende. I'm telling you somebody they would have very bad scene with the hospitals. Kiyudo ka jape ing'e gimomiyo noket ni ya ni nitie public facility because piny te wang'eyo ni nitie population mok nyal afford services go at a private entity. So wan kaka leaders, wan kaka jopiny, priorities wanyaka wa set kako oganda luo ni to wadwaro ang'o thurwa to gini wadwaro time nade nikech wadwaro telo, wadwa bede itelo to kata wabede itelo ni to ok wakawo jopiny e chunywa nikech kata telo mibedo no ibedo on behalf of the people. Nyaka wang'e ni jopiny gi nyaka yud gik ma gidwaro.